mane ote wach mari mogik minyalo wegoje mane neno wakawuono ni gima nyaka wang'eni ng'amono waseneno koriembe malere Kenya ka motam wuoyo en nyocho tam Raila Lodwa en kende moseriembe. Koro an pok aneno kamoriembe William Ruto, pok aneno kamoriembe ng'ato motame wuoyo. The main thing madwa nyiso oganda wa jokanyanam en niya ogik sama koro nyaka opogu fuok gi mbanya. Useneno kiwuondowa magi koko mag wuondowa mondo wache ni nitie makosa e sirikal. Makosa nitiere everywhere, challenges nitie. Makosa chakore jok miyiero kitere bunge. Emomiyo wawacho niya kaka UDA wan wadwa chiwo thuolo mondo biyier jogo eko manyalo tiyo. Ok jok moko mose expire mo retire kama kodo misiemo nwa giluthe thurwa. Wan ni onge manyang wanyia budget mokwongo ni koka William Ruto bedo gi budget ma one financial year. Koro wan gi budget ineno ka problem nie treasury, problem en systemic kako wacha. Systemic en ni ga par moko nyokalo chien. Nitiere challenges mose ok en president mane en ratil ne wanyalo dhi nyime gi twak weche buora kaka mano kako tin no e kaka mit ne bende bedo e nyakwaro ngajwang podhi hele no biri kendo okwayo maber ahinya ko piny margi mar KCC riti makawuono be odhi maber nyinga en Otieno Makajuma.